Kenya mangima. Kapod wantiere weche motenore kod kwe, duol mochung' ne riwo wi oganda NCIC ojiwo chenro mage mag jiwo gi lando kwe e skunde ka gitiyo kod grube kod klepe ka gikedo gi tiyo kod yedhe mamero ji, tulo kod timbe njore e kind jopuonjre ahinya to e gwenge ma kadho adh nam chumbi. Kane oloso e skund sekondar ma Kwale High, apisa maduong' e NCIC Daniel Mutegi wacho ni klepe kod grubego osebedo siro madongo ewi kelo kwe kendo ng'ado guok ewi pogruok e kind jopuonj kod jopuonjre e skunde. Olero ni gigeto tiego jopuonjre mabiro bedo jombetre e weche mag kwe kod dak kanyakla oko mar skundego. Kulikuwa na bifu baina ya Kwale High na boys, lakini kwa sababu ya kuintroduce hii Peace Club, siku hizi peace imetengenezwa iko vizuri. Siku hizi tumekuwa like brother schools. It is better when they are together, when they have resolved their issues. Na kwa sasa ni shule ambazo wanafunzi kutoka hii shule wanatembea shule ile nyingine ya wa ama wawa pia wanakuja hapa na wanaweza kuendeleza amani, na tunajua kwamba kupitia kwa amani ambayo imewekwa kati hizo shule mbili, basi pia eneo lote la Kwale litaweza kuwa na amani, sababu hao wanafunzi pia katika shule hizi mbili wanatoka katika familia mbalimbali katika hili eneo. Sisi tunalingania shule mbalimbali ili kuweza kumwangazia yule kijana ambaye yuko pale shule, jinsi gani yeye anaweza kuwa kigezo cha amani. Ingalikuwa bora kama KESSHA inaweza chukua jukumu la kufadhili vilabu vya amani ili vilabu vya amani viwe katika mstari wa mbele kuhakikisha kuwa yanayopendekezwa na vilabu yanatekelezwa ndani ya mashule, ili mradi mashule yaweze kuwa sehemu salama kwa masomo na sehemu ambao wanafunzi wakikua wakijua iko salama.